The reason as to why they want Kenyans to suffer. Ogai mar duond buch Wiper Kalonzo Musyoka dwaro ni piny owacho mondo okaw okang' mapiyo matieko ng'anyo mar lakteche kod jochiw thieth mamoko. Kanoloso e kaunti ma Kiambu, omedo ni lipod NADCO manie nyim od bura mamalo owinjore okasi mondo okadhe mar konyo tieko moko kuom midhiero ma piny Kenya kale. Kotene kod jotelo mamoko giwacho ni kaka Azimio gin gi luoro ni od bura kidek rem kalo lipodno. As members of Jubilee, we want to work with you. We want to work with you. Because we believe in the friendship you have with our leader, Uhuru Kenyatta. We believe in the respect you continue to hold for Raila Amolo Odinga. We want to work with you. We support people's rights wherever they are. Kama wameumiwa, by the way, kama wameshindwa, you know I'm also a certified mediator, by the way. Hii wizara ya afya, hawa watu wa Kenya kwanza, kama wameshindwa, wanialike niite madaktari wetu, ndio tuelewane. But they have to give solid commitments. Sio kuongea kwa mdomo, because umeona hiyo kawaida.